Familia moro koro dwaro ratiro margi ka gidwa ng'eyo kama ringre nyathigi ma jadweche 7 nitiere tok nyathino wito ngimane tarik 3 dwe mar 2 higani mane od thieth maduong' ma Nakuru kama ne oyude thieth. Ringre Mercy Chepngeno ne otere kar kano ringre mar od thieth ma Nakuru wuok tich. Obila mag okwach kich mag tesend obila ma Nakuru West osechako timo nonro ewi lal mar ringre no. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lit mar nyathi ng'ama ong'eyo en min gi monyuole. Sharon Saidi, miyo ma jahigni 28, ok nyal pando lit ma owinjo tok tho mar nyathine makayo mane owito ngimane ndalo 5 mokadho e od thieth maduong' ma Nakuru. Kata kamano, anyuola no koro lit ogore kuom gi nyadiriyo bang' fwenyo ni ringre nyathigi Mercy Chepngeno olal e kar kano ringre ma od thieth maduong' ma Nakuru kama ne gibiro golo ringre no midhiambo manyoro mondo gitere e kar yweyo mare mogika. Mimi nilikuja hapa siku ya Jumatano nikijua nakuja kuzika mtoto Mercy siku ya Alhamisi. Ilipofika jana siku ya Alhamisi tukaambiwa tufanye kila kitu, tukanunua jeneza, tukanunua nguo. Wakasema mtoto ni mbaridi sana, atolewe nje kwa fridge, akuwe na joto, alafu sasa baadaye ndio tutamvalisha nguo kwa sababu ni ngumu kumvalisha. Nikamwambia lakini unajua tunasafiri kwenda Bomet. Akasema ngojeni kidogo. So mara ya pili kutoka nje wakatuambia saa hizi sasa tunamvalisha mtoto nguo. Tukangoja. Baadaye tena wanatupatia hadithi tofauti, watuambia mwili wa mtoto tena umepotea. Anyuola mar Mosenindo Mercy mosedake gweng' Makaratina Nakuru kuom thuolo malach en anyuola ma pod tin ka wuon mare gi min mare duto onge kod nyalo mar winjo kata wuoyo. E kaunti ma Bomet kod gi Daniel Kipchirchir wuon Mosenindo Mercy kama ne gichano iko chenro noserumo kendo ne irito mana welo. Hema kod kombe mag welo nosechan ka chiemo bende nosetedi, ranyisi ni pok ne giwinjo milome ni ringre Mosenindo Mercy nyathi ma jadweche 7 olal e kar kano ringre e od thieth maduong' ma Nakuru. Tulipatwa na mshangao kubwa sana kwa vile mtoto wa huyo Daniel Kipchirchir aliaga, na jana tulikuwa tukitayarisha kufanyia mashishi hapa. Vile umeona mahali tumepanga kila kitu, hata mahali tungesika mtoto. Korkaten County ma Nakuru kokale migao mochung'ne weche thieth e county no gisechako timo nonro mar yango adiera mar wach kendo ibiro kawo ndamo mager mar chik ne ng'ata ma ibiro yud kod ketho. Joyce Oduor, Ramogi TV.